Nekoromo jomoko kuom jobodaboda e boma ma Siaya yuago kuo mar apiko kod rochruok mano mar arita kwe ma ojimbore e bomano. Gino machunogi mar loro tich e sama chon kendo dok pacho ni mar jonjore moko monjogi kendo rodhogi. Motelo ne mano ne gilal gi apiko. Kaka Steve Biko lero, jobodaboda noseyo tenda arita kwe e bomano kuom yule tich kendo rem timo nonro makare e wi lipode mag njore mitimo ne jowetegi. Ka thuolo mar jumbe ariyo kende, moheo jo apiko 4 osemonji kendo ng'at achiel osewito ngimane. Odoko ni sekta mar bodaboda ndiko ji mathoth pacho ka omedo dak kod luoro ni mar kweth moro mar jonjore osebedo ka monjogi kendo lal gi apikogi, gino ma giwacho ni timore odiochieng' kod otieno. Adiero makar kende insecurity rach. Kata mineno ka wuoyo ne abende nasekali gini jokwoye nosedil koda mogoya mo otimona gik magalagala mopogore opogore, lakini ondamo manokaw kech wan gi joma ne obeni ritowa, askache mane obeni ritowa, ok aneno action moro amora manokaw. Tim makochno oserocho handgi ni mar gidok pacho chon kalore kod luoro mar arita margi. Ok ber kech iyudo ni iriembo pikipiki to kochopo kata saa 3 otieno to kinyal bedo free kiriembo apiko nikech ibro yudo ni tie apike moko maluwi toki to gin gi light mabende opogre to kech giriembo apike madongo moingo mari ipomna ka giseloro ni to gigoyi gimayi apiko kitemo luwo to onge gomitime lal kamano. Dira makende en ni Siaya ka ngima mar jabodaboda ma johala matiye ok ber nikech gibende gin mana yorgi mayuto, yorgi mayuto jomoko loko yorgi mar ohala kawa apiko. Jumbe ariyo mokalo jonjorego nomonjo Joshua apiko maneriko riembe apaya makalo e rangach mar log tich ma Siaya kendo wegi reme dende bang' tong'egi ojalo magikone to nyocha wito ngimane od thieth. Kamano bende jal machielo pod kedo gi ngimane e od thieth ma Siaya bang' jonjore moko monje apiko tieno manyoro e gweng' ma Nyadorera. Kumwachungi mwa adres weni chieno waka me stage manyo negi achiel kuomwa to me stage mosebedo kinegeji machielo negi butka police achielo negi dhoget mar governor. Koro stage ni kod shida. Lipode magisebedo ka gichwal ne tenda arita kwe kaunti ma Siaya pok onyuolo lemo ka koro gichiwo thuolo mar ndalo 3 ne komanda mar obila e kaunti no mondo luong romo mapiyo kodgi mar manyo yore mag ber arita kwe nono to gibiro bago ng'anyo mar tipo e boma no. Wan kaka joboda wawacho kawuono gudol maduong' nuko chakre kuom county commissioner motelo ni security ma Siaya county as a whole wadwan mondo wago kode meeting ka wigni pod okorumo mondo pimwon thum kod ang'owa jakuo thum. Tiyudo ka jaboda tinego higni lokre to ng'ama nego jaboda to ng'ama nyalo fulo onge. Manyiso ni sirikal ong'eyo to pandwa, omiyo wadwan wami sirikal ultimatum nuko chakre kawuono wamiyo sirikal mar Kenya kokalo kuom OCS ma Siaya 72 hours mondo mi gitimwa investigation ginyiswan jomag makwalowa to jomag manegowa. Bodaboda power. Kwayo margi ne tend kaunti ma Siaya en mar keto taya peini mayudre e chuny bomano kaka achiel kuom yore mag duoko chien midhiero no. Akwayo county government ma Siaya ni tache mondo liel. Onge mar taya man kanyo nomiyo jogo advantage. Kora ko wacho ni taya ne onge mana advantage ma jokwoye. CCTV onge mana advantage ma jokwoye. To gigo pesa gi tin. Pesa mikwalo e weche mag procurement ka ng'eny. Minyalo keto go CCTV Siaya county mangima. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jagoro e bad migao mar pie pacho ka Midusa Samuel Alima ochako chenro mar siro jopur mawuok e alwora mar Nam Lolwe e kar chung'ur bura ma Suba North County ma Homa Bay. Gidwaro mar neno